Kata kamano opoyo yiero mane otimre Bondo magiwacho ne otimre yo maber kendo gi kwe e WhatsApp beach mayudore kar chung'od bura ma Bondo. Yiero motimre kawuono wamor kendo jopiny owuok mondo gi exercise their democratic right. Votes ne dhi maber maonge ng'ama ka complain. Omiyo waneno ka wan gi regional balance within the ward. Oyiere maber after all onge ng'ama yanyo wadgi, onge ng'ama ji duto akanyiero. But Nyasaye okonyowa ni wabedo gi winjruok mwayiero miyo mane wadwaro owuok maber nikech mae ward ma jakom ae. Kata kamano giwacho ni nitiere chochni moko e ward ma North Sakwa kama ne otimi yiero ariyo mopogore, achiel e skund primary ma Gobei to machielo e skund primary ma Bar Muofu ka gilaro lodge. Kalure gi David Ochieng Babu kod jowetene giwacho ni gin ema gin jokanyo mane oyier adier nikech sikund primary ma Gobei e kama ne oyang gi tend duond bura mondo mi otimie yiero mag North Sakwa ward. Kane wachako yiero to Juna Beta no chako loso kambine moro ka moro. But center manu ang'e ni yiere kawuono ne en Gobei. Makata chairman mar leader wa ma Dr. Buruno nyiso no yiero Gobei kawuono donge. Kwa bet ni Gobei mancho lande constituency ni mayiero dhi e Bene Center mar North Sakwa ward. Ma Dr. Buru Odinga bogo simo mowacho ni kae emonego be ni yiero bete. Okanyal wuoye parallel election makawuono nikech an kama nang'eyo migoe kura en Gobei. Yiero mag ODM biro dhi nyime kidieny machielo mar yiero e odiechieng' ma kiny tich adek tarik 9. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jokanyo mag duond bura mar ODM sub-county ma Kisumu Central kod lweny mane oneno e counties mopogore kaka Homa Bay kod mamoko e kinde yiero mag wards odiechieng' manyoro. Gikwayo jotelo kod jokanyo mag duond burano mondo obed e winjruok achiel mane ni yiero go tim gi kwe nyaka giko. Magi ne giwacho kinde mane gibago romo e apis ODM ma Kisumu mar puodho jotelo mane oyiere wards 6 e sub-county no odiechieng' manyoro. Motel ne yiero mar kuonde chung'od buche mag ODM mochan timo odiechieng' makiny. Okosetimore maber ahinya kuom gik mwawinjo e counties mamoko nikech baba nowacho ni wawuo kaka joka ng'ato ma onge wach moro amora ma en to gi kwo ni ka ok iyudo to en to. Omiyo akemea kaka achiel kuom jotene mag chama ni joma nyotimo gigo eko mago josieko ninge okapar no jachama manochako chama 2005. I doubt adagi e pacha kabisa maler. Yiero en through consensus, ne en goyo mbaka. Nok en campaign ma ji oidho wi lori campaign. Gikia gima ne gidonje, omiyo gidogi som baruano maler mondo ging'e gimonego gitim e seche ma chalo kamagi. Kaka jogo matindo manie party mar ODM watemo mana kwayo ni party mondo bed gi kwe makende. To jogo madibed ni miyo yudhe kata joma moko pesa kata kongo mondo bi oketh godo events mag party. Emo meno ka kuonde mamoko gik moko wuok machalo kaka lwenjego. Nikech iro ka ng'ato neno ni nyaka yiere mana gi thuon ma koko yiere to unge. To magi gik madibedi kelo pressure kuonde mamoko ma jotelo mamoko go wuok. Wa puodh jogo manyose yier nyoro wawinjre kodgi maka koro kiny biro to watimo consensus wa e yo makare, e yo malew kendo e yo malong'o. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen odok ne ogayi mar obila Douglas Kanja wi joma dwaro ni ogwe tao nikech nochopo e romo mar siasa manobak kod jatend piny William Ruto e romo mar e gwenge mag Masawa. Kolose boma Mombasa odhiambo manyoro, Murkomen owacho ni Kanja ne rikni e tije kama bende nodhi yawe tisend obila moro. Onyiso riwruok mar Okine LSK mondo ng'e pogruok e kind siasa kod dongruok. Murkomen bende okwedo manene Attorney General ma pacho ka Justin Muturi e weche manowacho e wi sirikand Kenya Kwanza. Polisi sio kazi ya kukaa kwa Ivory Towers na kukaa Nairobi. Kazi ya polisi ni kukaa kwa jamii na kukua pale penye wananchi wako, asikilize maoni ya wananchi na asaidie kusuluhisha hiyo maneno. Alikuwa katika mkutano ya maendeleo na alikuwa pale na rais, kama vile anaweza kuwa mahali popote na mimi, kusikiliza maoni ya wananchi na kuona ni jinsi gani tunaweza kusuluhisha zile shida wananchi wanapitia katika sehemu hiyo. Alikuwa pia pale na kwa sehemu zingine kufungua police station na pamoja na rais. Jokenya modagi kute magayaki manigi tuo kansa kod kaera dwaro od bura mondo tim lokruok ne winjruok ma piny Kenya noketo kod piny mar United Arab Emirates magiwacho ni dhi medo bech yedhe magitiyogo.
Riwruok mar Eco News motelo ne nono winjruok ma kamano wacho ni nitiere moko kuom winjruok kanyo mamiyo kembe moko matin teko mar loso kendo uso yedhe go moko kuomgi thuolo mar higni 5. Mae giwacho ni miyo kembe gi teko mar medo bech yedhe gi kaka gidwaro ni mar gin kendgi ema gilosogi. Sometime in 2022 up to 2024, there was shortage of inhalers globally. And the reason was that a company that had monopolized Akon shut down their factories in the US. The price of salbutamol inhaler rose from 400 shillings to 1,000 shillings. And it was even difficult to get. We have people that spent 250,000 in 21 days. And you are telling me that as per this document, or even as per this agreement, these prices can go up to times 10. That means in 21 days, somebody will spend around 2.5 million shillings. Honestly, in this Kenya, in this era, it's going to be impossible for one to continue fighting. Kuna weakness katika sheria. Manake ukiangalia, kuna ile provision ya public participation ambayo katika mikataba ya kiuchumi inakuja baada ya bunge kupata mkataba. So mkataba unasainiwa, unajadiliwa, unasainiwa, then ukifika bungeni ndio wanaanza kusema wacha tujadiliane public participation. Hiyo ni makosa, manake inafaa majadiliano yaanze kabla ya mkataba kutiwa saini. Do makindu be chungo yiero mag jotend dho wedhe kaunti ma Homa Bay bamo kuom jolupo chwalo ng'ur margi do ka giseyo migawo mar lupo e sirikand kaunti ma Homa Bay kuom rem luwo chike mag yiero. Yiero mag jotend dho wedhe kaunti no ne owinjo chaka dweni kendo osebedo ka dhi nyime e dho wedhe mopogore. Kata kamano jolupo moko ne oringo dhi e doho gi ng'ur ni moko kuomgi ne otam laro lemo mopogore kata doko ni gin kod obok ma owinjore. Jang'ad buche doho ma Kidu Bay Obina ogolo chik mondo chungi yiero no nyaka chieng' moro do winji magol ng'eto mar ewi burano. Burano ibiro winji tarik 22 mar dweni. Jamba makani na makosa to E paw tuke ni klab mar Nairobi United gi geno mar tieke thuolo mokwongo kendo ng'ado tiko mar idho nyaka e lig maduong' season manyien ka nyaka sani gin gi points 52 bang' tuke 25. Mofa mawuok e kaunti ma Homa Bay omako thuolo mar 5 e chung' mar timbe gi points 38 e kinde ma Kisumu All Stars nitiere thuolo mar 9 kata doko ni gin gi pek otudore gi nok mar omenda. Migori Youth kaachiel gi Moroni Youth nitiere thuolo mar 16 gi 17 kaka giluwore no. APS Bomet nitiere thuolo mar 2 points 8 nyim Kibra Black Stars. Club mar Leicester City ridore ka dok e lum gi kocha margi Rudd bang' club mar Newcastle loyo gi gonde